ok en gima gole wiwa. To namba boro moro be aneno ka endi mwacho ni jopuonj onego chako puonj manyien. Uluongo gi dho ngere ni retooling e higa achiel. Mondo ka ging'e somo mar CBC ni endi. Nyiso ni jopuonj masani ok otiegore maber koso somo ni manyien, to jopuonj masani pok otimnegi tiegruok manyien. Bro timo nang'o? Trevor, retooling ok en puonjo, ok en puonjo gi kendo, en tiego gi. Andi tiego gi kane wadhi wuoyo gi ji, to gima ne wawinjo ni jopuonj ok winj CBC malong'o. Kaka idwa no puonji be samoro opogore. Ngeche ing'e mana puonjo gi kaka no puonji sama ne in e college cha. To CBC okelo puonjo yo mopogore. Iwinjo ka jok moko go koko ni kwadhi kuonde moko to syllabus owach ni mondo wago abal. To japuonj oketo wa ni wadwa go mana abal ang'owa lo. Koro japuonj samoro nyisi ni mondo wakel chiemo, japuonj kwayo wa tong'. Koro retooling ne en mondo jopuonj ong'e kaka ipuonjo e yo maber kaka CBC dwaro. Mondo gibed puonjo ma nyathi is at the center mar puonjo, to idwaro ni mondo giwinjo gima giwacho to giwuok gi jowetegi. Gimomiyo wacho ni okawo higa achiel mondo jopuonje te mantiere onyisgi kaka CBC dwa tim nade, kaka gidwa timo. Winjo ka jongere wacho ni ok inyal puonjo an old dog new tricks. To tiegruok ni miyo old dogs go nyaka ng'eye ni CBC dwaro nang'o, mondo kik giwach ni wan gi mae kaka nwatime ndalo mana wadhi college Kilimambogo chon. Idwa no nyisgi mondo ging'eyo manyien. Trevor, achiel kuom gik ma gine dwaro, gidwa kade mondo nyise jopuonj kaka itiyo gi IT. Nadhi kamoro Kisii, to japuonj nyisa ni ante higni 52 to dwa natim Google. Adwa timo Google nang'o? Puonj ma idwa timgo biro miyo mondo ging'e gima CBC dwaro, mondo koro kaka gidhi wuoyo gi nyithindo, kaka puonjo gi nyithindo, to puonjo nyithindo gima osepuonj, gima ging'eyo, mok gima buogogi. Erokamano.